bedo kod odiechieng' e chenro mar penj laktar ka wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Wasebedo kod penjo mang'eny mokalo kotenore kod tuo mar fibroids. Maa en chandruok mathoro mako joma mine, ahinya mine mantiere e higni ma ginyalo nyuole kata ma onego bed ni giyude nyithindo. Kata kamano, iwachonwa ni thoth joma mine thoro bedo ga kod fibroids gi e diere ma pod gintiere kod teko mar yudo nyithindo. Daktari wantiere studio ka oboduoka ka en kamano koso ok en kamano, to kapok oduoko obonyisowa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molony e weche mage, kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano, an nyinga en Dr. Odero Ong'ech John ma Odi Yimbo, East Timber Ward, Nyamunye, sub-location kamiluongo ni Ogam Village. Mane e kama onyuola, to alony weche mag mine iluonga ni gynecologist obstetrician. Koro mane nonro mara. Erokamano ahinya. Wawacho ga pile pile ni wamor ga mar bedo kodi nikech imiwa puonj mang'eny kendo oganda wa ng'eyo gigo ma samoro ok ginyal ng'eyo manyalo miyo ngima gi ok dhi maber, to kusechiwo puonj to ngima bedo maber. Fibroids, daktari. En adiera ni othoro mako mine kata joma mine mang'eny thoro bedo kod fibroids? Mane en adier. Fibroids kata gik mokuot e ofuko mar nyathi, ginwang'o mine mani gimwaluongo ni reproductive age, en group ma pod joma mine nyalo nwang'o nyithindo nikech hormones ma joma mine nigo sechego, estrogen, progesterone go ema miyo dongo. Koro sechego ma joma mine nwang'o weche mag fibroids ga ahinya. Tero waito kwa achiel kachiel, iwacho ni gik makuot e ofuko mar joma mine ahinya, mine ma pontiere higni ma ginyalo nyuolo godo nyithindo. Adwa ni mondo mi wawuoth achiel kachiel, ni gin gik makuot, gikuot nang'o? Ang'o mathero kelogi? Makoro ka wawacho ni fibroids gin ang'o daktari? Gin gik makuot, hormones? Koro gin gik makuot e ofuko mar nyathi, kaka pichano nyiso. Gichala chala ringo, gichala chala kaka muscles mani uterus kanyo. Koro ginyalo kuot oko mar uterus, kata mawaluongo ni subserous, kata ginyalo kuot kama muscles nitie, kata ka gin e mfuko mawaluongo ni subserous, submucous. Koro gima duong' minyalo wacho ni ang'o makelogi. Kech mane gima koro wanyalo weyo to ang'o mamiyo gigi nyalo biro kuom ng'ama miyo. Gima kelogi ahinya to pok nonro nwang'o, but wanyalo wacho gik ma predispose gi. Gima waseneno ni ng'ama miyo ma osebudho ahinya mako nyuol, kata ka ichako gamo remo, ka ichopo higni 40 pok inwang'o remo, gamo remo nwang'o ni joma mine ilago, chance ma mondo gibed gi fibroid ni malo. Koro kinwang'o ni tinde joma sani gi budho nyuol, koro nwang'o ni joma mine mane chon mane chako nyuol kata ka gin higni 20, kwa ng'iyo kata higni mondo kende kaka mine wagiri ne gichako nyuol higni 18, higni 20. Koro jogo ne tin gi fibroids. To joma mine sani ma budho, joma mine sani nitie weche mang'eny, gidhi sikul, mondo gitiyo gi family planning. Koro nwang'o ka bath mondo ng'ato nyuol mokwongo budho higni 35, higni 40. Koro nwang'o ni fibroids ng'eny e wechego. To kendo nonro biro osenwang'o ni bedo ng'ama jarateng', joratenge kata king'iyo gi jorochere, bedo jorateng' en risk factor. Nwang'o jorotenge ma nigi fibroid moloyo wasunge. Kendo gima be waseneno ahinya e wach fibroid ni, wanwang'o ni ka mama ni nigi fibroid kata nyameru nigi fibroid, chance ni bendi biro bedo gi fibroid ni malo. Koro ni wanwang'o ni mano genetic inheritance nitie kanyo. Wach moro kendo maduong' momiyo ng'ato nyalo bedo gi fibroid, wanwang'o ni joma be dendgi dongo kabisa, machwe obesity, mano bende risk factor. Kendo vitamin D, katini dendi, okicham balance diet, vitamin D tin,
mago be wanwang'o ni gin risk factors manyalo miyo ng'ama miyo bed gi fibroid. Magin gigo ma un kaka lakteche usebedo kutimo nonro ng'iyo ni nyalo bedo ni magi ema miyo kata ng'ama miyo nyalo bedo kod fibroids. Daktari, seche ma uparo kata uneno gimomiyo gigi nyalo timore, mulna kar nyuol ka matin ka ng'ato obudho kuom thuolo mang'eny mokalo kapok omako ich, thuolo ni malo mokalo mar mondo mi obed kod chandruogegi. In kaka laktar molony e weche mag joma mine, ipani ang'o matimore kata e understanding ni kaka laktar molony e weche gi debede ni ang'o matimore seche ma ng'ato budho saidi kapok onyuole system ne ka? Ofuko ma nyathini Nyasaye nochwero ting' nyithindo. Nitie kaka Nyasaye nochweyo dhano. Koro ofuko mar nyathi nochweno nego ting' nyithindo. Koro ka sama ng'ama miyo obedo ni ok oket nyathi e ofuko, to emomiyo koro miyo chance mag fibroid gi chako bede, cells go chako multiply mopogore opogore nikech period mar ting'o nyathi koro onge. Koro that vacuum miyo fibroid bede. Koro chal puodho monego be ni pidhe cham, correct. to koro ok pidh cham, koro buya kata weeds koro fibroids chalo buya e od nyithindo. Inwang'e maber, inwang'e kabisa. Ero kama nenya daktari, adwani mondo mi ilernwa ni pimo nonwa nitiere kod kidienje mopogore opogore. Nitiere moko madongo e iye e ofuko mar nyathi, nitiere moko madongo oko e ofuko mar nyathi. Mago gin kidienje ariyo koso nitiere kidienje mamoko, to ang'o ma pogo kidienje gi daktari? Koro ero kake anandege ng'enyne gin adek kaka ondike kano. Inyalo chung' achung'a. Ondike kama ber ni onyalo bedo ka. Mano neno ka koro donjo e ofuko mar nyathi. Mano waluongo ni submucous. Fibroid ilani en emokelo bleeding. Koro donjo ka kech kama remo ma mama ng'ama miyo bede dwe ka dwe. Koro mae ni mobedo kama ni en kako bedo ni koro ka remo biro to koro remo chwer mang'eny. Chwer mang'eny kendo remo no ber. Mano koluongo ni submucous fibroid. Kendo no nyalo kelo miscarriage nikech kata ng'ama miyo omako ich to nyathi o plant ka to koro obedo miscarriage. Kata ka placenta obedo ka ng'ama miyo placenta ok nya dongo, orgino nyalo separate, oluongo na abruption. Koro en dangerous. En ma iluongo ni submucous. En mo kelo sida mang'eny ahinya i fibroid. To onyalo bedo intramural, mano koro ni muscles kae. Ma to kelo koro ka ng'ama miyo ni got sama idhi malo to remo ng'eny koro kelo gini pain mar ng'ama miyo nikech sama ng'ama miyo dhi malo to muscles gi contract kata koro konwang'o ka fibroid bende nitie kae to koro kelo wachno. Then wan gi mwaluongo ni subserous mae ni ing'eno nya dongo bo bed maduong' kae. Koro ko bed maduong' ka onyalo press bladder, koro inwang'o ni urine olo pi dhia mang'eny ok nya control, kata onyalo dhi to kichukenen oko kama i ufuko ma nyathini oko ka nitie kata surrounding nitie kaka intestines. Onyalo dhi to dino block kata onyalo dongo bo gino o block kata kidney to kel tabu mang'eny. Manyalo dongo maduong' bo bendo dongo kaka mai subserous ni no kodongo maduong'. Koro kelo problems ilago. Koro mage main 3 types mag fibroids ma bende kelo sida mopogore opogore kaka apimo no. Koro nyalo nwang'o ni ng'ama nigi fibroid nyalo biro nigi chwer mar dwe ka dwe ko chwer. Ochwer ma onyalo chwer ma aming'a kata ochwer ma wuok goriga, chwer ma heavy. Koro onyalo bleed mandalo mokadho kich dwe onego bed ni ng'ato bleed dwe ndalo 3 to 7 days. To ka fibroid nitie ng'ato nyalo chwer kata dweche 2 gini kata jumbe 2. Or sama chwer no biro to biro ma heavy ng'enyne sabu. Koro mana achiel kuomi. Koro ka ng'ama miyo chwer kamano to biro kare ma bende onge dende. Koro en fatigue, wiye ol. Koro mano achiel kuom ng'ama biro. Kata ng'ama biro go fibroid nyalo biro ne en gine ko dhi period to en gi rem kabisa. Kata modongo maduong' ni onyalo miyo yustar kuro duong'. Ng'ama miyo biro minyalo ni ng'ama miyo gino yachi dwa dhi nyuol. Odongo ma koro chal nyathi ma mopong'. Koro en ng'ama iye opong'.
koro inyalo wuoro to ng'ani ng'ama miyo ni en oyache ga kara en a fibroid mopong'o iye no to kosepong'o ino nyalo miyo kata pi koriola ola ocho bende omiyi ondigi giri rami koro in ng'ama ola ola koro mane kaka joma nigi fibroid bende bironwa koro gisebironwa koro nya timo ultrasound to wanwang'o ni en kamano koro wadhi mbele kaka dwa konyo. Daktari, kapok wadhi e matut, iwachonwa kacha ni samoro nyalo pong'o mopong' ich ma ng'ama miyo koro chal ka gima opek to opek kata dweche 9 ma koro ich osebedo maduong'. Thothne obiro ga achiel kaka koro magi waneno mana pieces magin kuonde mopogore koso nyalo biro achiel maduong' mokalo. Onya biro kaka gineno ni te moko intramural moro gite to useless achiel ofuko achiel oting'o gite gin moro submucous moro intramural moro subserous koro obiro gi symptoms go te kecha senyisi ni ka en intramural to painful period ka en submucous kacha to heavy periods ka en subserous ka to pong koro inyalo ni ofuko achiel nitie gigo te moko bende nyalo biro gachiel nyalo biro gi subserous mana modongo gi oko mano ayo nyalo biro gi ma intramural to ng'enygi thoth ng'enygi gibiro ka gin te gin en moro nitie intramural moro subserous moro gini koro gina kaka gin go te so one uterus ni kodgi te mama en chandruok maduong' mokalo ne ng'ama miyo koro chandruok te en go nikech ka giting'o ranyisi gi duto te mama oting'o ranyisi gi en chandruok maduong' ne joma mine. Daktari, pimna statistics chal nade ne joma mine mantiere kod fibroids? Kwang'iyo gi kanyalo wache kich koro bolore gi age group gang'o but overally kaka wanene kinwang'o mine achiel kuom 5 nyaka bed gi fibroids but of course koro bro depend ni ng'ama nyuol mari kiketo joma obudho gi nyuol to koro ibonwa kaka kendo koro ng'eny nyalo kata 1 and 2 en gima common kech kwang'iyo kata kang'iyo clinic na operation matim ahinya gin 2 en mar golo nyathi to kod fibroid operation man malo ahinya kiweyo ma nyathi fibroid operation man malo mokalo ma nyisawa ni thothne nyaka timne ng'ato operation koso ang' nitiere mano gi kidi daktari ka wachopo e weche mag thieth to moro ibro mulonwa seche ma samoro githoro bedo mang'eny gi daktari iyudo kacha ni nitiere jomoko ma bende othoro bedo kod moko ma ok nyis ranyisi gi bende wantiere kod kidieny mar fibroids ma ok nyis ranyisi ok obi kod remo machwer mang'eny ok obi gi rem ena tiere lakini ok onyis ranyisi mago bende nitie mang'eny ma inyalo ni en subserous othis moloyo ken subserous kanyo ng'eny gi onge ranyisi neno ko thin en 1 or 2 or 3 centimeters olinga kanyo kata inyalo ng'e intramural matin so ng'eny fibroid nitie mang'eny ma biro ma onge ranyisi mano en adiera mano en adiera ng'eny gi nitie ma biro kamano ma onge ranyisi seche mobiro ka onge ranyisi ni ma nyiso nang'o daktari? Pod tina pod odongo osudo mano pod inwang'e chon inwang'e early koro nyise ni koro ing'e ni in kode koro dwa ni imonitaga ni gini in kode maka koro ranyisi moko mawacho kichako bedo go ting'e ni koro en mentie mulna weche mag joma mine ma mako ich to intiere kod fibroids yes joma mine ma mako ich mantie gi fibroid samoro nwang'o tabu mang'eny nikech inyalo bedo kode tichako chwer koro kichako chwer ngeche ni biero owuok waluongo gi the medical ni abruptio placenta koro biero owuok kar fuko ma nyathi dongo ni biero owuok koro mano kochwer nyathi tho mano achiel kuom gi mar ariyo onyalo kelo preterm labor labor nyalo biro kapok ndalo ni ochopo to marach ahinya en rem nitie sama joma mine manigi fibroid nigi ma pregnant or gin fibroids rem bedich kabisa nikech fibroid no en bino medo bedo maduong' ka nyathi dongo nikech hormones mantie ma biro gi pregnancy ma ok placenta moluongo ni estrogen progesterone go mago chal chiemb fibroid koro beno medore koro inwang'o ni mondo medre no to medre gi rem koro inwang'o ni ng'ama miyo man fibroid nigi rem
to en gi pregnancy ma koro en gi chandruok ahinya mar rem pregnancy no ahinya. Koro mago gin complications ma nyalo kelo bedi gi ng'ama miyo momako ich to nigi fibroid. Onyalo bleed, bedo gi abruption, onyalo dhi preterm labor, onyalo bedo gi pain, koro onyalo kelo tabu mang'eny. Onyalo yawo cervix early, ka en gi piny kanyo. Koro tabu, to kendo kata ka sama ng'ama miyo osenyuol, to onyalo nwang'o ni koro uterus contract, ng'ama miyo bleed gi moluongo ni postpartum hemorrhage. Koro en chandruok maduong' sana ka ng'ama miyo nigi fibroids. To be wasebedo kod case ma ng'ama miyo nitiere kod fibroids omako ich monyuol anyuola maber? Mago ng'eny. Mako fibroids mako ich mago ng'eny. Wathiedho athiedha, wamiyi progesterones. Mago wanwang'o mang'eny ma bende sama inyuol anyuola maber bende dhi adhiya mbele. Mago ng'eny. Ok ochuno ni sama in gi fibroid to complications go bedo ni nyaka nyathi wuok. Kendo nyathi bende ok nyal dongo maber. Inyalo nwang'o ka nyathi retardation growth mare kech koro gi compete intrauterine growth retardation. But nitie cases be mang'eny ma bende nyuol anyuola maber to gin gi fibroids. Koro kae mana kaka inwang'e. Kapo ni wasenwang'o ng'ama miyo man gi fibroid to support, follow up, inyamiye progesterone ma support pregnancy, supplement, timiye follow up, inyonyolo maber. Onge tabu. Erokamano nya daktari Amor mokalo kuom kidieny mokwongo no. Yiena wakaw yweyo ka waduogo e kidieny mar ariyo. Ng'ato oseneno ranyisi gi samoro neno ka remo wuok mang'eny kuome, entiere kod rem, onding'e rame kaka niwacho cha. Samoro bende omako ich to ich sik lwar nikech samoro placenta odhi momoko ewi fibroid. Oneno ranyisi gi, onego bed notimo nang'o? Kik idhi mabor nyakwara Mugi Ajwang'. Kidieny mar ariyo ni makore chuny wach. Iseneno ranyisi gi, onego bed ni timo nang'o? Seche misedhi e osiptal, en ang'o gini monego bed ni luwo kata ang'o gini midhi timni? Kik idhi mabor, kik isudi. Tugo koro eka iye ochacho. Party sa party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Ano ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. E tielo mar ariyo mar sigand Princess Julie. Agwenge nwabedogo motera ngine dhako nyaka tero chuo kithige tende to gimiyo nawere ni nohera E wuoth mar thum omedo miyowa maling'ling' mopondo. Jorusinga dwara mondo gitera Amerka ne nakwero jogo pod ahero Julie kata sani I love Julie so much. Tich abich ni eng'e jothumbewa chakre saa 2 okinyi gi Solomon Tito Kafaya e Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea ma in go to chaka kada ka en mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. En about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Ponono
ni seneno ranyisi mane daktari pimonwa ka kata kapok ineno gigi timore ne joma mine mang'eny mokalo. Daktari nowacho ni kuom mine 5 achiel nyaka bed ni nitiere kod fibroids. Owacho kacha ni thothne joma mine mobudho ka ok oyudo nyithindo nyalo bedo kode. Joma mine ma jorotenge in kachiel kod an wantiere kod thuolo mamalo mar bedo kode. Tok mano kende ponono ni anyuondi moro ne nitiere kode inyalo yude kendo inyalo gamie mayot mokalo. Daktari ka ng'ato oseneno ranyisi gi thothne watemoga ni mondo mi itim kata imadha gigo manyalo konyi kiparo ni oyo samoro iye marach samoro weche ok bedo beyo koda kod idwa ni mondo miteme thiedhe ki in kinyaluo onego bed ni ng'ato timang'o koseneno ranyisi gi onego gine laktar ya onego gine laktar nikech wasebedo kwa wuoyo e tuoche mag mine gi wach mag madho gik mimadho kubni go nasetamora chakre chon gigo gin gik mopim inyalo madho gi to kara tuo medore e gima ber idhi daktar to gimwatimo fibroid en sim watimo gimona ultrasound ultrasound no kwasetimo to gola fibroid kaka ineno picha ma waketo kaka koro gima mago kisetimo onego beni idhi neno laktar in fact joma mine onego beni kaber higa ka higa idhi neno daktar mi pim imane kaka ultrasound watimo to golo fibroid ineno ultrasound no itimo kamano to golo picha to wang'eno fibroid nitie ng'ama miyo higa onego beni temo gigi nikech ultrasound nyalo ng'iyo kata kin go ovarian cyst gi ovari wasewuoye onyalo nyiso tuoche mang'eny ultrasound no kinyalo access kata once in 2 years omi ng'e gik mang'eny ng'ama miyo onego bed ni wasewacho ni onego bed ni dhi neno daktar kaber 1 in 2 years itim pap smear itim check up breast mondo ogol tuoche mang'eny ofweny chon mondo inwang' lokruok to kwaduogo wach fibroid em na ultrasound koro ka daktari osetimo to ng'ine fibroid koro itimo ni pimo king'eni to kaninde en remo maninde gine i bleed to icheko rembi bende rom nade ndo wang'eni in anemia kata ionge go kata ko biro ka dendi okuot to wan cheko kendo ni koso se block kidney mari koro itimo ni kidney function test go nyarogno ya koro ko daktari osevaluate koro ng'eyo ni magi ma in go koro then koro plan kaka inyalo konyi bede mathoth ne diagnosis ibotim ka isego mbaka gi jatuo mopimo ni gima chande kae to seche mosego picha aneno ka picha ni nyiso nyaka size picha ni bro nyiso gimoro amora nyaka nyiso nyaka maintain nyaka size picha nyiso kila kitu main size ni to kabe maintain submucous and intramural and subserous koro mano doctor ng'eyo ta kisego mbaka gi doctor ai to doctor be pimo yi to duo marom nade kech kipimo inyanwango ng'ama miyo chala ng'ama dwa nyuol koro mago te ka dokta osepimo koro ya gi picha gang'o to koro dokta ne ong'eyo ni to koro plan mane maber kodi thieth jomoko samoro nyalo wacho ni oyo daktari wacho ni wane laktar ahinya mar joma mine dichiel kata diri e higa nweng'o bendi ng'e kaka sani piny chal thothne pim kata picha ni nyalo kawo pesa manyalo romo nade kata manyoge kose en nono luwore gi kama intie to picha gi to tinde okel gi simple inyalo nwang'o gi kata mana 1,000 2,000 3,000 luwore ka in town Nairobi kata kendo bech ni gimalo matin but kuonde moko itimo kata gi siling 500 inya nwang' kata gi siling 500 gine e osiptande ma wan go mag sub county gi to picha ga to nitie picha gi to nitie kamoro amora kidhi sub county hospital nitie kata health center gi nitie picha gi tinde gi ng'eny to chone mane gitin koro okonyo omiyo wang'eyo gima timore ma gima timo wacho ka an dichiel e higa kata e higni 2 te mondo mi le laktar cheki kaka ng'ama miyo goyi pichni gi siling 1,000 kata 500 inyalo timo mondi kudri kochopo higa kidhi neno daktari to imakori kod pesa ni moro seche ma isego picha daktari miyudo ni entiere ka orom kama osebedo kokelo chandruoge mang'eny mipimo nyaka kaka nyarogno tiyo kidni ipimo remo kaka rom ka remo tin tiseng'eyo thothne thieth thoro chalo nade koro wachak extreme mano makelo tabu osekelo ni bleeding osekelo ni rem mang'eny ng'enyne en thieth mare en operation waluongo ni symptomatic fibroid kech osekelo ni symptoms en gi bleeding in gi pain mang'eny ng'enyne en gole mano priority number 1 to nitie thieth moko bende mwanyalo timo
ma opogore aneno kaka moket ka nitie other newer treatments mitemo ma moko waluongo ni inyalo inject gi mondo gishrink mago pod experimental. African woman tinwang'o ka fibroid ng'eny ma bende kita mondo inject gi kamano mondo nwang' na African woman nigi fibroid achiel tek ekobiro nwang'o gin fibroid 10 gin 20 African women. Koro nitie moko ma ka pinje mag wasungu gin gi magi gin ga achiel gin ga ariyo koro gitemo gik mopogore laparoscopy laparoscopy be golo fibroid inyalo gole ma ok timni operation mi open mano to nitie Kenya ka gimondi kacha laparoscopy cha en mana masine miketo to gi kamera to koro igolo fibroid moko yanyi ka gitindo lakini African woman gigo dongo koro gidongo maka kigolo gi laparoscopy betin koro ng'eny gi en open surgery to nitie inyalo chuoyi sandan be masrinke gi but ok en permanent samoro sandan no ichuoyi mana masrinke mondo remo kik chwer temporarily med rembi nikech operation be nyaka ibed gi remo maber ka ditimni operation koro sandan nitie minyalo chuoyi to sandan no kata 3-4 months to kelo bende side effects nikech sandan no omi menopause temporarily estrogen or reduce kech anyisi ni hormones mag estrogen progesterone ema fibroid feed on koro sandan no waluongo Zoladex kata gonadotropin releasing hormone inhibitors koro kochuoyi sandan no to koro starve fibroid temporarily koro bleeding nyalo bedo maonge symptoms nyalo onge to side effect ma yadhno to nitie but ok en permanent en mana temporarily mondo build remo mondo chiemoro koro oteri pala koro sandan ang'e ji mang'eny nitie ji mang'eny mabe ok dwa ni mul uterus ka chwa sandan keep on chwa sandan but side effect to nitie shrink to shrink gi to ok otiek wachno koro mano symptomatic fibroid inyalo chuoyi sandan inyalo timne embolization inyalo timne operation can be open kata laparoscopic to nitie fibroid ma yes inwang'o fibroid to onge symptoms inwang'e anwang'a accident ng'ato biro for check up koro fibroid ma onge symptoms to be onge gima watimo ok operate en koro ifolio afula ka chiemo symptom nitie to eki-operate koro konyiso ni all fibroid nyaka timni operation fibroid moko nitie ma inwang'o anwang'a accidentally sama ng'a itimo kata itimo scan maro imanyo nyathi ing'iyo nyathi kaka dhi kata icheko ng'ato generally tinwang'o fibroid ok ochuno ni fibroid no nyaka itimni something koro not all fibroid nikech fibroid number 1 ok gin cancer ok gi cause cancer gima ginyalo kelo marach kuom ng'ato en mana ma wasewacho kare ma in go chwer mang'eny go ema ginyalo kelo kata gi complication ma wasewacho ni ng'ama nigi pregnancy koro ok ochuno ni bedo gi wasiwasi gi fibroid no ka inwang'o ni onge gimokoso to bende kata kinwang'o fibroid kuom miyo ma hike 40 machiegni 50 onge iwe aweya nikech kogichopi menopause kacha wasewacho kacha ni en mana reproductive ma ji nyuolie koro ibo nwang'o ni ka en ng'ama chiegni kosechopo menopause to gishrink koro giduono nikech koro sama ichopo menopause cha hormones ka koro rumo koro mano bende kata ka ng'ato nigi symptom tino kochiegni chopo menopause koro kocho nyaka operate inyalo buy time mondo chop menopause mondo gishrink wacho ni nyalo buy time irito ni koro kochuno ni en mana one way nyaka koro contextualize ng'ento ngine ng'ama miyo min go ni age ne rom nade to desires ne rom nade
koro icheko kaka obete kaka koro ibedo gi gik mitimone. Daktari adwani wakawe case scenario mana ranyisi ng'ama miyo en jahigni 38 entiere kod fibroids odwani mondo mi onyuol nyathi thuolo ni malo mokalo nikech tinde menopause bende wacho ni ji nyalo donjo chon kata nyalo dhi ahinya ok ong'eyo ni entiere kanyo nyalo balance nango inyalo recommend mondo mi omak ich mondo mi seche monyuol tatigolo fibroids gi koso inyalo wacho nango kaka daktari. Koro ka en higni 35 tabro cheko ni fibroid no omi orom nade ten kanyo. Ka en submucous fibroid kanyo to en gi chance nitie nyalo mako kode ich to nyathi ko implant submucous kama nitie no o implant koni onya dhi mbele gi ich bonyuol. Koro an personally samagol kapo ne onyuol gi cesarean to seche ga golo go fibroid ji mang'eny to luore nikech gi luor ni bleeding and but nitie techniques ka isebedo gi experience to sami golo nyathi nyalo golo fibroids ka joma onge experience to ok tem wanyiso ni kik tem nikech bleeding nyalo timore mang'eny ba miyo thoni. Koro en preserve for gynecologist man gi experience. Koro wanyalo wacho ni dhi nyuola lakini nitie moko madongo ma kama nyathi be bro donge onge koro depend okawa nafas ibiro njeng 35 to redi chal ng'ama nigi ich mar dweche 7 koro nyaka watere pala kech koro onge kata kama nyathino bro donge kata kimako ich nyathi bo biro retarded growth retardation ok obi dongo maber or nyalo dhi preterm labor or nyalo miscarry or nyathi nyalo tho. Koro size location koro contextual to nyisi in karika maber but kaka wacho nitie joma bende nyala dhi bonyuol nyathi wuog maber koro i check ni to risk mane maingo kai emo wacho ga pile ni po nono nitiere kod chandruok ne laktar molony ne laktar molony mabro ng'eyo gimonego beno timo e seche monego beno time nikech kidhi e tok chiela ok obi ng'eyo gimonego beno time yo makare kato ang wawito miyo kata nyathi kata miyo gi nyathi. Daktari nitiere ga weche maliekore e pap adwani mondo mi ilerno mana matin ni kapo nono ni oyang ng'ato kata ogol ne fibroids gi ogol gi operation ni thuolo mar dongo bedo ga malo kendo gidongo piyo moingo kaka ne gidongo kidenyi mokwongo adira mantiere ka mano meriasia mano meriasia madumo poka dwa nwango fibroid ema ni kisebedo kode to kala kigologi to kende budho ma pok inyuol higni 8 to gibro dongo to kigologi kichako nyuol kata higni 2 to chance mondo gigrow dok piny koro ing'eni kigologi tiduoge ling'a pod gibro dongo dongo to gibro dongo koni kigolo to gidongo pod gibro moko kendo bro chakre manyien but kigolo gi to inyuol tinwang ka kata ka gibiro to gibiro mathwis mama no e wach nikech podho chapo diwe maonge gimoro buya anga donjo correct. Penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. John Ong'ech nitiere studio en laktar molony e tuoche mag joma mine kendo se thiedho joma mine kuom higni mang'eny mokalo entiere kod experience tiende ni ong'e gimotimo ponono nitiere kod penjo moro amora madiher penjo kotenore kod ngima joma mine ahinya e weche mag fibroids moweyo odiochieng' ma kawuono ni kwaduogo odhi bedo thuolo ni ok wadhi dhi matut ahinya to wadhi mi thuolo mondo mi iwuo gi daktari omi kik idhi mabor kik isud kata matin. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital.
jawer Lilian Jairo. Kaponi chunyi de gomo di bed kod wenda mar ira Nyasaye kaka skiza chieng' mari, takwayi mondi dial star 812 star 784 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Tunaona tu salama inaendelea kukua mingi. Chenro mapile pile ne ochako doke wang'e bombe mapacho kae kateko mar ng'anyo medo duono. Sharp option tuliingia hapa ikakuza hivi ikakuza moyo ikakuja mpaka huko. Kunaweza kuwa na wengi ambao wamekufa katika maandamano haya. Serikali inatumia lot of force. Anyuola mawede gi nyocha onegi e ng'anyo ne ochako kawo ringre go e kar kano ringre ma City. By among other things, trim down the size of your cabinet to 14. Jotend migepe ne obago romo gi jatend Kenya William Ruto. E kinde mar riwruok jo-Islam to sundo ni kwan jotend migepe duok piny nyaka 14. Kaka nase wacho ni kidienyi ni en mari, penj Dr. Ngech penjo duto te ma inyalo bedo godo. Namba mar simu nitiere TV mari, go simu. To kawuono ket maino e weche mag fibroids, ma bende daktari owacho ni emwawuoye mondo ming'e. Seche ming'eyo to ibro yudo konyruok mapiyo piyo. Joluno gongero ni kia kelo chandruok. Omiyo gimikia to penji mondo mi ing'e. Line wani wayawo kendo wadhi tudore kodi achiel kachiel. Daktari, mondo mi yang fibroids kigolo gi nyaka gidong marom nade koso kata matindo tindo ka ging'eny ahinya tinyalo yanga ng'ato kigolo. Fibroid ma ok cause symptoms onge tiende yango. Koro ok ochunore gi size. Fibroid nyalo bedo mathin to cause bleeding. Luore ka min located. Ken en sub mucus kacha to twin to cause bleeding. Koro mano nyaka address. Koro kiriti nyaka bed maduong'. To nyalo bedo subserous kata duong' to onge gimotimo okose weya. Onge gimotimo. Koro emna symptoms mokelo momiyange. But of course nitie madongo ma koro inana ka ng'ato ok nyal breathe. Koro mano koro duong' osekadho chinga machal ng'ama ichi 4 months koro duong' moko chal 6 months 7 mago to koro nyaka gol nikech okos pressure e organs moko ich koro okose koro mago to yanga. Seche ma ng'ato yudo thieth kuom ranyisi sindende manichuoyo ka niwachno kata ni sindani ok en permanent solution. Odhi mana miyo kagimo freeze kata shrink. Matin temporary. To entiere kod side effects. Mulna side effects mag thieth. Side effects mag menopause. Kecho teri menopause temporarily. Koro menopause in hot flashes in gi mood nyalo kata go churi. In nanga makoro flash stable. Chal ngamo donyo menopause. Koro dendi gine periods to kenwang lakini hot flashes, headache, dendi all. Mago to ntie. Temporary. But temporary for that period mo continue last 1 month ntie sindani mag 3 months. Seche ma oyang ng'ato daktari nyisa kaka unigo beni ng'ato ritore kapok wayudo mano yiena mondo mi akawie simu mana kiyiena. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni Charles, penj laktar. Apenjo laktar kama. Ruwe kota fibroid mar mine. So, ikiga fibroid maro na bedo diagonal. Prostate enlargement. Prostate? After me coming, prostate enlargement. Not you get out of the country, after the maybe, prostate enlargement. If I brought, they give me a look colonoscopy, and out of the
It's that colonoscopy nyamane we kanye na doctor mwenye Dr. Bond. So kawa ni sisi tumia namba na mundu wetu record adwa kama na kusikiliza time to gen specialist. So that in the morning. Fibroidomy. Che book ren mo ke lo colonoscopy di prostate so na no do amount of the topic. So wapa mo madam. Iwache ni out of topic manadier mana kaka daktari kaunu wakitu maino fibroids. Hesbon, hello, penj laktar. Hesbon, hello. Hesbon, wawinji? Awito Hesbon. Mana kaka wacho ni kaunu kwa wuoth kuom prostate enlargement. But wanya lero njo winjo. Fibroid en tuo mamon. En tuo mane ofuko manyathi. Ofuko uterus. Prostate en tuo machuo. Any prostate, joma mine onge prostate. Joma chuo manigi prostate. Joma chuo onge uterus. Joma chuo onge uterus. Koro one like moon and earth. Yeah. Koro prostate and prostate. And swelling gi odo chale gi mano en prostate ma enlarged. Ma okelo urine obstruction koro lacho kwa. Koro ni thiedhe kaka prostate gi urologist. Yo kata wan gynecologist okwa thiedhe. Ithiedhe gi joma iluongo ni urologist. Koro mano tuo mano to chiemo ni kel urologist doctor ondo wuon joma chuo tuo ma prostate. Tuo ma prostate en common. En common kabisa. Madwara ni chiemo ni kel jatwak ma surgeon urologist mondo wachne gi jo winjo. Lakini uterus fibroids men onge link gi prostate. Then colonoscopy and mano tuo colon mano ng'amangiyo colon and intestines. Mano bendo ombich. Mano bendo yore. Nitie gik mang'eny manie ombich kanyo ginyalo bedo swellings moko, polyps, ginyalo bedo acidity ang'o. Mano bende tuo mayore. Track nigi wachni. Koro track ma kawuono wawuoye en mana mar ofuko manyathi. Chiemo ke nimi gi track ma intestine machakre dhok kadhi adhiya nyaka esophagus, cancer of the esophagus, modhi adhiya nyaka stomach, nyaka kami oko kucho rectum. Mano bende nigi tuoche ni. Koro but gionge link. Gin gipogore. Koro mano wase clear. Ayudo Hesbon kendo. Hesbon, hello, penj laktar. Penj laktar, mosna daktari. Amose. Anene maler sani kan piny kabuoch mariri. Erokamano. So gimoro chanda. Kamiyo nosetimne operation. And nonyuol to nyathi nodok. Nyathi gini chal ka gima nyathi gini nyalo loro ne nyathi ma nyathi koro sane mar nyuol romo to gini oloro ne kado nyathi toye. Ma nyalo kelo operation, mano penjo number 1. Number 2, ka nyathi nyuol to miyo ni gini chako duogo, koro otamo miyo nyuol. So, inyalo ka tim operation, kama se tim operation motel. To bende tiyo yo moro mopogore go operation, bende tiyo nondo moro ma daktari osetimo, mopogore go operation, to mogik. Ere kaka iyude, nikech nitie ng'ama dware kabisa. Nyaka nochake nyaka sani, iyude nang'o? Erokamano nya Hesbon, daktari biro nyisowa kaka inyalo yude. Wantiere kod Lilian e line. Lilian, hello, penj laktar. Hello, idhi nade? Adhi maber Lilian, machiegni. Erokamano, nan gi penjo. Dhi nyime. Penjo na en kuom embolization. Ni ing'ado arteries ma feed fibroids. Dapenj daktari ni gino en gima ber kendo en effective koso mar nyaka dhi mana pala ka in gi fibroids mosechako neno. Daktari. Okay, penjo machak gi mogik no mano penjo maber. Ma Lilian no. Embolization ok en ng'ado artery, en ni idhi ti ichuo sindan gima block artery ma feed fibroid. To kaka nasenene ok ane ken effective. Onyalo konyo fibroid ken achiel to tin. To mano timre kuom wazungu. Wazungu mohere. To ka fibroid mane ni Kenya kama seneno higni masebedo gynecologist, mine biro gu fibroid mang'eny.
koro ki embolize achiel to moko kapod nitie koro jok maseneno kosemo embolization ano kapod gi end up mana gi operation. Embolization bende aseneno joma osetim ni embolize gimoket ni block artery kata vein no kendo bende dislodge biri lang kae ibedo gi pulmonary embolism koro kendo chaki create another problem as late as 2 months ago. Naneno mama ne wacho ni watim ni operation to ringo dhi timo embolization koro duogo ka en gi clot lungs gicho dislodge koro en pulmonary embolism koro en ng'ama ni ICU madhi tho. Koro ok da recommend in African women kaka senene African women nigi many fibers and they are big so okane ka en effective ahinya kata joma oseteme pok aneno success kaber ahinya. To ka en fiber achiel matin onyalo succeed maber. Koro mano embolization no e kaka nene. Daktari Makema kaka kanyo kapok iduoka kabe sim Celestine. Celestine, hello, penj laktar. Hello. Machiegni? Not in an operation 6 years ago. Mar fibroids? Yes. So koro later period nabiro gana heavy. Nyama hivi. So koro 3 months ago koro period nodok chunga dichiel mapak. Shida nyalo bedo nena. Ijagni adi Celestine? By now I'm 48. 48, eh? 48. Man, koro age mang'ato kosechopo 45, 48, mano koro irie menopause. Koro period kochung' ng'ama miyo ma hike osekadho 45 madhi 46, 48, 50. Koro nitie hormone moro ne FSH dhi cheko tibo nwang'o ni obonyisi kata in menopause or not. Koro ka period ochung' tip mano en menopause, mano ok link gi fibroid. Koro mano e gima chal ni timore case neno ochopi menopause. Koro menopause en ga gi steps kose na dichiel kaka nitie onyalo chako period lal kata dweche 3 dweche 4 mano koro kolal samoro biro duogo kata after 4 months kendo lal 6 months kendo duogo matin ayo lal chuth. Koro meje ni jani perimenopause jani no sechakore. Mane most likely scenario men go kanyono. To nyalo dhi timo hormone moro ne FSH. Onyalo kani malo to nyise ni kara gin adier. Nitie kai confirm gi hormone test. Manyiso ni ichiegni chopo e menopause. Koro mane manyatimore kamano. To wach no bedo operated higni adicha. 8 mokalo. Aboro mokadho nikech ni nyocha gigo chako duogo kendo kan nyo poko chako nyuol tero koro hape obiro maber odonjo menopause koro kodonjo menopause kaka wawacho cha gibro shrink koro konego bedi go no timne operation kain 40 koro gichako duogo kendo nikech obudho kendo kapok gichako duogo emomiyo ncho nwang'o nyama gichako kelo periods ma heavy kae kapok ogine tae ogine Nyasaye rokonyo donjo menopause emane koro kang'eyo ni odwaro nyathi ok odwar nyathi kanyo no koro kendo complicated. Ibro nyiso ka pono no odwaro nyathi to nyalo timo nang'o yiena mondo miaka wiye simu machielo kaito mar Dorin kaito wantiere kod Hezbon bende daktari pok idwoko Hezbon nitiere kod penj ariyo adek. Dorin, hello, penj laktar. Hello. Machiegni? Okay, so ni chienga ni nitie manyan gi problem ma dio tikwan. Koro kana tikiti ma kayudi ni an fibroid. Manogolo ni nitie achiel binario nogolo ni achiel en 2.57 by 2.88. So machielo en 3.73 by 2.49. Koro na penjo daktari niya. How serious? Fibroid nago gin serious machal nadi gin mitimo ni operation koso nego bed ni itimo negi shrinking. Mago tindo awacho ni fibroid ka tindo onge gimitimo ni ifula nikech samoro bok moko be ok med dongo ahinya 2.3 3.5 kane onge symptom ma bleeding ang'o mago ok timni operation mage wawe onge gi misring ini fula kendo irito higa kata ariyo inyalo timo fibroid inyalo chamo vitamin D yath moluongo ni vitamin D onwang' ni bende studies moko onwang' ni kichamo to growth ma fibroid ok medre ahinya nikech onwang' joma onge gi vitamin D to fibroid grow piyo kabisa. Koro
en na healthy diet kanyo to inya chamo supplement mantie vitamin D onge gimitimo ni kanyo koro chieng' mantie problem eka koro inyalo ne kata kigologi or not koro mago to thindo mago thindo mago konego beni mi wasiwasi mago en mana ni koro nyaka olure gi daktari mondo mi daktari onyise ni chala nade kata gidongo marom nade to ket vitamin D e dane hesbo ne openji penjo moko ari adek no kacha ni inyalo yudi kanyo tere ng'at mosebedo kamanyi kae to entiere kod jatuo mar material kod fibroids penjo wach mano setimi ng'ato operation fibroid mokwongo gima wawinjire fibroid ok kel infertility ng'eny fibroid ok muon ng'ato mako ich fibroid ng'enygi miyo mana ich wuok nitie fibroid achiel moko manyalo bedo e mfuko ma nyathi manyalo block uterus to mago tin to kosetimne operation fibroid ka wach nosetimne operation no wasenjone ginyalo grow back but also ginyalo kelo complication mag nyuol owacho ni miyo nyathi koro kuwuogi kata nyathi nyalo tho mano be nitie yes fibroid nyalo block gine cervix koro nyathi ok wuok koro nitie ga cases malore kako bet maka in kode to koro chuny nyaka timni operation ke nyuol to be kosetimni operation kidhi nyuol kosetimni operation mar fibroid ng'eny nyuol ne kidhi nyuol tinyuol gi cesarean section koro ok rit nyuol ma normal kech uterus nyalo bust kech koro uterus timo karaka koro yom koro mano en itimo ni operation koro penjo malore gi nyathi nyalo tho ich ni odhi odino nyathi ok nyalo wuok mano be nyalo timore kech koro labor ok timore maber koro labor ok bi mano nyalo timore daktari neno ka thuolo wa omayo wa wang'wa wach mogik minyalo weyo ne joma mine mamoro ntiere e higni ma onego bed ni ginyuol to gibudho kapok ginyuol inyalo nyisogi nang'o to kapono ni ng'ato ntiere kod fibroids wach mogik minyalo weyo wagodo daktari gima nyalo wacho ni jowinjo mokwongo ng'ama miyo onego bed ni dhi check up check up ma ng'ama miyo involve onyalo keto inyamiyo breast ber icheko cancer ma cervix ticheko wach mag uterus kako bet gi ovary to gima ber joma miyo otem mondo nwang' nyithindo chon ka higni pok odhi mang'eny ahinya nikech ka higni odhi mang'eny to risk mag fibroid bede kata complication mag nyathi bede mang'eny ang'eyo ni nitie weche mang'eny ma sani timore ng'ama miyo nyaka dhi school nyama miyo tich finance nitie gik mang'eny but kaka Nyasaye no programe ni ng'ama miyo kosenyuole to nitie period monego bedo go nyathi nitie period ma koro dhi menopause koro rumo mane kaka Nyasaye nochweye koro kata wajaglu gi gigo to wa make sure ni wa balance balancing no ber mondo koro omi ibed gi kari to kik ibed gi complication chak gi operation kendo ng'ama miyo mong'eyo ni mine nigi fibroids kata ing'eyo ni nyameru nigi fibroids ng'e ni in gi risk ma fibroids koro kik sleep ing'e ni time mari and in time koro nego bed ni dhi check up ka ineno dalili moko mowacho ka onego bed ni idhi piyo mondo cheke to koro mani ing'e ni kech ing'e ni fibroid karach onyalo ng'eny ma ok onwa wagolo mfuko no te watimo golo ni hysterectomy chopo ma koro onge kama dang' igole ging'eny ma king'oyo gin 100 gi wiye koro ging'eny ang'enya ma onge kaka kigolo mato ma bleed koro i-end up ni koro igolo ni uterus ofuko te to ne in gi thuolo ma mondo ibed gi nyathi mondo kik ichopi kiwango no koro ang'eyo ni balancing act nitie mang'eny somo gang'o gi gini to gitema mondo watime kaka Nyasaye nopango erokamano amor mokalo daktari ang'eyo ni kapenjo ni tinyalo yudi kanyo wacho ni Google nikech an kidwara dakteche basepuonjo mang'eny para puonjo gynecologist kama medhi e Luol Nyanza ka nyaka nwang'e gynecologist masepuonjo University of Nairobi koro number 1 ka in gi tuo masewachogi mag joma mine gi
the sub county state nitie gynecologists the mono neni kuonde ok daktari na se puonjo to ana daktari maduonga Nairobi kidwara ti dhi Google wan doctor ong'ech ti Google to Google bo direct kama nitie gi contacts mane kaka inwang'a Erokamano je daktari maduong', daktari mar joma mine makwa manyo to watimre nade wa Google. Dr. Ong'ech erokamano mang'eny, appreciate aduoko ni erokamano makende. Ne jogo picha mawa e studio ka Aben kachiel kod Lange erokamano mang'eny. Ne director na Philip Ochieng, producer na Papecho Koth erokamano mang'eny. To maduong' moloyo in jahera mar chenro mar penj laktar. Asante sana. Iluonga ni Ruth Otieno, awacho ka ni ngima en mwandu. Thank you.